nominated. Sharon. Ero kama na inya to bende kinde mabende koro waloso kotende kod yuarok mabende MCAs osebedo godo kinde ka kinde kinde mabende koro gibago rombe mage kata mana higa mokalo na nitiere romo mabende na yuarok bende bede higa ni romo mabende gintiere godo magalamoro bende wanno kanya ka yuarok nitiere kinde mabende koro osido kaka jalonyecho mag telo MCAs ka dwaro mar mondo mi dongruoge mopogore opogore ochwal negi to gidwaro mar mondo mi jatend piny Kenya ema winji ywakgi mar mondo mi chwal dongruoge makamage akeni mar mondo mi kele lokruok channels mage kata na yore mage manego bed ni iluwo koko lok kata na pende chike ma pachoka. Ano penjo maber ahinya Sharon, to en penjo ma adwa linke gi gima dhi mbele sani the legislative summit ai tabo linke bende abo tude gi kaka waseneno ka gik moko timre piny ma Kenya particularly higa mokalo mane wantiere gi demonstrations mag Gen Z. To king'iyo theme mar the 5th legislative summit ma dhi mbele sani the Age Convention Center mantiere Mombasa Road South Kacha, to I realize the theme ma MCAs okawo en theme ma siro weche mag accountability manyiso ni ere kaka wanyalo even as members of county assemblies bende participate e ywak ma jo Kenya osebedo godo higni ma odiochienge mokalo kendo higa mokalo particularly kane wantiere gi Gen Z movement. Tinyalo paro ni tie demonstrations kata protest mane ne wantiere godo ng'eny gi ne kwayo mondo serikal oket tesre. Jo Kenya wacho ni wan gi wabunge ma bende yanyo ji to be somo be okisomo. Jo Kenya wacho ni wan gi mawaziri ma bende gipiano nwa pesa to ginyal nyiso ni pesa ni wakanye. To be kidhiye kaka tije mopogore opogore ma MCAs bende tiyo ma part of the speakers ma bende nitiere kacha in controller of budget kod auditor general. I realize bende nitiere ripode ma office ariyo osebedo ka golo ma koro nyiso ni nitiere kaka mibadhi moko nitie mitimo gi sirikache ma kor gwenge. To ng'eni bang'e ka ripode gi osechopo counties to county ka county nitiere gi officer mar controller of budget kod auditor general bende nitiere gi officers mobedo attached. To ripode gi dhi e county assembly nitiere kacha committee miluongo ni public accounts committee ma bang'e gine ma imiyo gi ripode gi to ginono gi to bang'e gindiko barupe ne governor kata CCs jotend migepe mopogore opogore to giluongo gi mar mondo gitim explanation ne sirikal kaka pesa go osetiyo. Omiyo 5th legislative summit madhi mbele kwayo kendo strengthen gimiluongo ni championing accountability manyiso ni wan kaka MCAs kata jogo motelo ne weche mag devolution e counties particularly county assemblies ere kaka wanyalo konyre gi jo Kenya mondo wa enhance accountability. Koro mano en kwayo mokwongo ma MCAs biro ne president ni wakwayi ni mondo ibed accountable. Masama controller of budget nyiso wani pesa mag bursaries onge. To sirikal mamalo unto utiyo gi pesa nade. To ang'ono ma oriko bed ni watimo mar mondo wakikisha ni pesni gi chopo kendo gitimo gigo moriko bed ni gitimo. Wan jogo mantiere e governance kata devolution samoro wachoga ni Sharon gimomiyo jo Kenya nomire devolution ne en ni mar mondo weche mag telo otimre a ward level, in fact from the village level. Nkeching your structure mar governance ma Kenya ka to e buo ward kacha wan gi gimiluongo ni village councils ma bende nitiere chik ma no se kwa higni mokalo to ng'eny counties pod onge gi village councils gi those counties moko to nitiere gi village councils ma gin kuonde ma platforms at the village level ma jo piny bet kendo gitudre weche gi gigo mbaka moromo kabisa weche ma gidwani mondo timre ai tichopo gi e ward kacha ai sub county ai e county. To king'iyo ka gimomiyo mano timre en nikech initially ne wan gi over concentration in the presidency ma kata sani abe buoga ni MCAs odwani mondo ni gigo koko gi ng'anyo mondo jatelo mar piny ema mondo odhi olos kodgi. To gimomiyo mano timre en nikech telo marach ma waseneno kapod dhi mbele kata obedo ni wantiere gi devolution. Ni president nyalo dhi kamoro to wacha ni be wuotho kuonde gi aneno ka kech kayu ahinya an kiny adhi nyiewo machine manyalo loso chapade $1,000,000 per day. Owuotho to wacho ni aneno bende kae kandara rach omiyo next week
aseketo pesa ni dhi chako tiyo mandara ni idhi losi. Ikeni Sharon, wantiere gi chike matayo kaka budget process itimo. Mamago gina gik miwacho, to telo marach ma awacho nikech koro MCAs gineno ka president loso kama, to ka gidok e counties kacha, tinyiso gi ni pesa onge. Omiyo summit machalo kama, miyo gi thuolo mar mondo gibende giket ywak mekgi ne jatelo mar piny, to nikech kamano e kaka waseneno ka telo itimo. Nikech kinyalo paro ni sama sirikal mamalo nitiere gi programs kata policies ma gidwa ni mondo okadhnegi gi MCAs, kaka ne wan gi weche mag BBI, Building Bridges Initiative, ma bende kot nogo piny. Bende waneno ka nodhi ne MCAs nomi gik moko kaka car grants, nomigi a lot of promises, maybe some of them nobedo fulfilled. Omiyo tudruok machalo kama gimomiyo MCAs nyalo kwayo mondo gibed jatelo mar piny en mana ni koro kaluwore gi president kata timbe ma mosetim in the past kata e odiochienge mokalo ma bende nyisowa kaka samoro tudruok mar sirikal mamalo gi sirikal ma piny nitiere. Especially samoro dho ngere bende luongo ni roadside declarations, singo ma bende singo ne gi asinga. Kata kamano Osido, wang'eyo na ywak mago mag MCAs, ywak mag bende gisebedo godo kinde ka kinde. Achiel kuom gi kaluwore kod romo ma bende koro dhi nyime, gidwaro mar mondo mi gin bende oketne gitenge, iwacho ni omenda mago mag wards midendo kaka ni Ward Development Fund. Penjo en ni omenda ma kama kochwal e kin thuolo mosekadho kata mana debates twak ma bende osebedo, wachore ni nitiere omenda tieng' di ng'eny mantiere counties. Governor nigi mare, wantiere gi woman rep nigi mare, mano jaod bure county, wantiere kanyo kod NGCDF. Sani bende koro MCAs dwaro Ward Development Fund. Anyalo penjo ni to omenda madhi counties gi tijgi gin ang'o? MCA, woman rep, jaod bura ka gidwaro omenda ma kamagi gidwa timo gi nade? Sharon, mano penjo maber kabisa mipenjo, to en penjo ma bende in fact chakre the first devolution conference mane wagoyo Kwale kendo ne antie kacha 2014, mano kwayo mane bende ne mano chur kendo jogo mano churi kata bedo ni eka ne wachako establish weche mag devolution, particularly structures of engagement kaka koro county assemblies forum, council of governors, nikech chon ne wan gi gimiluongo ni ALGA ma all local governments association of Kenya. Mano e mano telo ne council of governors, to nikech mano nobedo established gi chik ma ne onge katiba mar Kenya. Koro kane wapitisha constitution to ne governors owinjore ni mondo gi establish it through a new law ma giluonge ni council of governors. To kata kano bedo ni the first devolution conference ne timre, ywak mar World Development Fund be nobiro. Kane wadhi Kakamega 2015, kane jodhi 2016, I think it was in Kirinyaga, into the same cry mar World Development Fund nobiro. Penjo maduong' kabisa Sharon, and kamane wachake, tije mag MCA enang'o? Ewa wacho ni tich mar member of county assembly, jatelo mar od bura ma piny, part of the three responsibilities in accountability. Part of the responsibilities kata tije and county assembly chope ka ene moripo bedni otimo budget appropriation, ene mokadho chik ma chiwo pesa e county government, kendo ene ma okadho budget, nikech budget the making process kacha nitiere thuolo ma CEC mar finance dhi to somo budget policy paper, kendo bang'e to somo appropriations act, okete signature mare, odhi to somo budget e county assembly, ma bang'e tikadho gi jo MCA. Koro nyalo penjere ni to ere kaka MCA nyalo oversight pesa ma en owuon omiye as World Development Fund. To ng'eni kata sama walose ni nitiere counties moko manigi fund ni, but en fund ma bende is illegal. Nikech nitiere kaka governors otudre gi MCAs magi kaluwore gi ywaruok ma waseneno katimore kind governors gi members of county assembly, kendo giwinjre ni as part of the appropriation resources modhi miyowa, wadhi miyou pesa moko matin munyalo timo godo development. To pesa no en pesa ma is illegal. To nikech tich mar MCA en tich mar oversighting pesa mose mi sirikal mar county government through the executive responsibility
nikech executive kacha eka mitime service delivery. Service delivery ni Sharon en gik moko kaka king'iyo kama wacho schedule 4 functions mag county government, weche mag ndara, weche mag ECD, weche mag pi, weche mag kilimo, weche mopogore opogore. Koro inyalo penjri ni to ere kaka MCA ang' notim tije gi, nikech kata sama walose nitiere MCAs bende machiwo tender at different parts of their wards. Koro inyalo penji to who is oversighting the oversighter? Ng'ano ma keto tesre, ng'atno mriko bed ni keto ji tesre. Omiyo mano is the biggest challenge. Ang'eni penji wacho weche mag women reps, ichaki penjo weche mag NGCDF. Yeni kata mana in the few weeks, few years ago, benene wantiere gi chandruok gi chik mar NGCDF. Makata control of budget be notamre kadho pesa mag members of parliament madhi mondo tim weche mag NGCDF. Ma jo bunge nodhi e bunge moloko chik. Nikech chik mane gitiyo godo chon ne en chik mar NGCDF 2012. I need to confirm kata to be ni cheko mano, but bang'e to ne giloko chik mok o take into account gigo mane kelo ywaruok e weche ma koro ne luwore gi weche mag NGCDF. To bende ng'eni kata mana pesni madhi ne members of parliament bende nyalo mana timo tije adek, Sharon. Manyiso ni pesa mar NGCDF kopogore gi kedo weche mag chandruok ma waneno katimore e weche mag bursaries ma emomiyo controller of budget nodhi the age convention center mondo otwag gi MCAs gimomiyo tamre mondo MCAs obed gi weche mag bursary e county government. To king'iyo mar National Assembly to jabunge gi pesa ne mar NGCDF onyalo mana timo gik moko adek. Mokwongo en weche mag security. To weche mag security gi onyalo mana loso ndara madhi ka police station, onyalo mana keto fence e police station. Omiyo samoro no kata ka kuonde mopogore opogore police stations machon mane onge gi fence sani oseketne gi fence malong'o kabisa, kendo ma kidwa kalo kacha to nyaka ikalo mane gate, kopogore gi kaka ne ji dum kendo ne ji chikore e fence mag seng'enge machon. Nikech weche mag security, ng'ato inyalo mak tikete jela to turo jela to owuok ochikore oko. Wach mar ariyo en education through bursaries. Masani koro members of parliament chiwo kaluwore gi chik manobedo recommendation mano ai control of budget magi keto e chik manyien manene giloso. Then mar adek en infrastructure. Kanitiere ndara manitiere e kar bunge kata e constituency ma county government ok tim, manyiso ni en tich mar national government. Koro mbunge tudore gi migepe mopogore opogore mag loso ndara kaka kura kata kera, to giketo pesgi kanachtiel. To nikech pesa madhi e kera gi kura bende gin pesni ma jabunge mamalo ema kadho. Koro en pesa ma apani is about 100 million for every constituency. I also need to check that, but Apan Mano is the latest. Apan is the latest. Koro pesa na kosa di kacha to bende nitiere structures. Ngeni chon bende most members of parliament used to be chairs of NGCDF committees. Sani oken kamano. Pod ilungore ni patrol. They should have totally no responsibility. Committee mo bill of quantities, committee me procurement, okuri pobedni inenogie katagi chope. But ngeni in many places they have an upper hand. Mano nikech weche mag accountability. Nikech okinyal chair meeting maka do ja procurement kata tender mabange pesa no in emidhi chiwo. Omiyo Sharon manyalo wacho in a long story, but mago are some of the examples manyalo share kaluwore gi twak kata mana mbaka madhi mbele kendo ywaruok mosebedo kadhi mbele e World Development Fund kendo mano mosebedo kadhi mbele kod NGCDF. To bende kamede weche mag women rep bende is the same thing. Pesa mar women rep is very iluongo ni awach ni protected, but is really not protected nikech nitiere mana specific programs ma women rep nyalo timo. To king'iyo history ma Kenya osebedo godo e weche mag gender based violence, sani recommendations en women reps mondo support affirmative action processes, weche mag women and gender based violence, sexual gender based violence among some of those programs. Manyiso ni en tich ma
ka sirikal mamalo nitiere migawo matime to koro ipo bed ni kendo pesa bedo appropriated madhi timo tich machalo kama. En gima iluongo ni double accounting. Koro e bunge kacha accountability nyalo bedo matek kabisa. To mano e gima osegabedo katimore kata mana e MCAs. To katieko to this is a political statement, Sharon. Moro bende nitiere luor ma komi MCA pesa mang'eny kabisa kamiluongo ni ward kata mana e county, tinyalo imagine the degree of political engagement manyalo bet. Omiyo nitiere luoro matin bende ma samoro wabunge bende luor ni ka wamiyo MCAs gi pesa to ginyalo golo wa e kombewa in the next election. Mana kaka senators gi National Assembly bende weche mag pesa mag devolution be osebedo ywaruok machalo kamano. Emomiyo samoro waneno ka senator mane en governor obedo governor, kose serve 2 terms kendo koro dwani mondo obed MP, samoro kose serve MP be nodwani mondo obed MCA. Koro ipenjre ni to where is the motivation mar telo machalo? The motivation is largely the monies madhi e weche mag service delivery kendo ma inyalo ti godo e weche mag siasa.